Lolwe TV, kamora mora ma intiere, ageno ni rio maber, ingi ngeso maber, ingi jumamos maber. Kaka pile e studio wa kaindi mar Lolwe TV, wako mbek ni goiko kotenre koda ngima marwa, gigo mainyo ngimawa, gigo manyalo chocho ngimawa. Kata kamano ka uno dago mbaka kotenre koda tuoni endi mar kahera, madhombogo dendo ni TB. Luonga ni Ruth Ochungo, ane mata yichino ni endi mar ngima mwandu, kendo wangi laktare studio kaindi, wadhi godo mbaka, mondo mi wange mathoth, mondo mi wange mang'eny matut kotenre koda tuoni endi. Machiegni studio daktari. Erokamano Ruth. Yeah. Aduoko erokamano mang'eny ahinya kuom rwaka e studio maru. Ageno ni wadhi twak maber kendo weche mwadhi wacho ka biro konyo janeno mawinjowa. Kendo nenowa. Chak gi nyingi, nyisgi ni akanye to in ng'a titimang'o? An nyinga iluongo ni Michael Odondo. An daktari kiwango mar clinical officer. Yes. Atiyo hospital miluongo ni Hongo Gosa. Yes, en hospital, en health center mane Inyando sub county. Kisumu county. Kobura ward, yes. Okay. Yes. Mana ka utenre koda twak moda go mbaka otie chieng' makawuono ni endi. Wang'e ni tuo mar kahera kata tuo mar TB en tuo moselal koda ngima mang oganda wa mathoth. Kata kamano nitie joma pod ok ong'e ni tuo mar TB ni endi kata kahera ni en ang'o. Kaka jalonyo weche go mag thieth, dang' ilero ni to TB kata kahera en ang'o? En tuo machalo nade? Erokamano kuom penjo. TB kata kahera gi dholuo en tuo mamako dhano. To omako ikele gi kudni e kido mar bakteria. To mako dhano kochako gi obo mar dhano kata ma kisungu luongo ni lungs mokwongo donjogo. Koro kanyo momako kore kokere odhi kuonde mamoko mar del. Koro en tuo mikelo gi kudni to mako dhano. Ang'e ni gimoro kata obed tuo nitie ranyisi moko ma ka ng'ato neno to nyalo wacho ni tuo matimo ng'ani samoro en tuo machalo kama endi. Gin ranyisi mage man kaka Ruth kaka janeno mar Lolwe TV man Lolwe sani eko neno to ng'eyo ni ma to chalo ni en tuo kahera momaka. Erokamano. Koro tuo mar kahera kata TB ranyisi ne ng'eny, lakini nitie moko ma kone to miyo chich marwa dhi malo moloyo moko. Gimomiyo awacho ni gimiyo mana chich marwa dhi malo nyiso ni ng'ato nyalo bedo kodgi to kata kodhi opime to pod iyudo ni oonge gi tuo mar kahera. Koro ranyisi gi gin kaka ahonda. Ahonda ma ng'ato osefuolo kuom thuolo mora mora. Kinde machien kanyo ni wacho ni en ahonda madhi 2 weeks kata jumbe 2 kadhi mbele, lakini tok research to gi lony momedore noduogo fweny ni koro ok ochuno nyaka obed ni ahonda madhi jumbe 2. Koro en ahonda, ng'ato nyalo bedo ga ahonda. Mar 2 en ratil madok piny kata weight loss. Ratil madok piny. Koro kuom ratil no ka en ng'ama ng'ongo adult to wang'iyo ka ratil odok piny. To koro kuom nyathi to ibro ng'e ni obudho ka ok omed ratil. Obedo gi poor weight gain, tiende ni ratil mare dhi malo mos kabisa. Budho ka pok omedore. Manyiso ni nitie ratil ma nyaka ng'ama ng'ongo bed godo ma ka dipo ni en e bwo ratil no to mano ok owinjore. Ng'ama ng'ongo kaka Ruth kama kata in Michael onego bed ni bedo gi ratil maromo nade? Onge ratil ma anyalo wacho ni ma e kiwango ma nyaka ibedgo kata ni ma kikalo kata kiduogo piny to koro rach. Gima wang'iyo go iluongo ni body mass index. Tiende ni ikawo bor mari to gi kilo mari. Koro nitie kwano mitimo kanyo. Koro an sama kwano no golo iluongo ni body mass index. Koro kogolo matin ne 18 tiwacho ni kilo mari rach kata odok piny. Nitie ng'ato nyalo bedo ni keto ng'eny en ng'ama ng'ongo lakini ratil mare ni piny. To ng'ato bende nyalo bedo gi ratil ma piny to onya dundu.
koro pod ka ang' odhi otim kwano mar BMI cha to pod wuok ni BMI ne to bera. Koro oluwore gi bor mar ng'ato to gi kilo mare kata ratil mare. Kasto ranyisi mar adek en luya machwer ne ng'ato, sana gotieno. En luya machwer ma ng'at man gi TB kata joma nigi ranyisi gi kipenjo gi to jatuo ni biro nyisi ni en konindo gotieno to kama oninde kochiew to en pi lilo. Yes. Koro ok en luya moro mar ni luya moko ne wuok matin kama oywego tamba. Kisungu luongo ni drenching night sweats. Tiende ni en luya moro machwer ka picha ma kama ininde bedo mang'ich. Machielo en liet, fever kata liet. Del machwakre. To mae nyalo bedo kata ok nyal bedo. Koro tiere ne kata onge ne pod en ranyisi. Ng'ato nyalo bedo ni piny en gi kiwango mar liet ma piny kata mani malo. To pod nyalo yes, mano pod bedo nyalo bedo ranyisi. Yes. Dong wang'e ni kiwango ma kawaida mar liet en 36, between 36 and 37.2 kanyo. Koro onyalo bedo malo ne mano kata ne piny ne mano. Yeah. Koro kata ko bedo piny ne mano to pod en ranyisi, ko bedo malo ne mano be pod en ranyisi. Koro mago gin madongo miwacho ni koro miyo ng'ato chich koro bedo malo. Yes. Mago kwaneno to miyo chich ma wabedo go ni ng'ani samoro nyalo bedo gi tuo mar kahera dhi malo. Lakini moko bende nitie machalo kaka hamu mar chiemo bedo piny. Dhogi rach, ladha mar chiemo koro rach. Koro dhogi bedo marach. Koro mano bende nyalo bedo. Moko gina nyosruok mar del, iwinja kiol kata pok itimo gimoro madang' wawach ni nyalo olo ng'ato. Yes. Pimno ni to lerne joka nyanam ni to tuo mar kahera. Bende ithiedhe modhi chuth? Erokamano kuom penjo. Tuo mar kahera ithiedho madhi chuth makata moko kuom posters ma samoro kidonjo osiptal tibro neno. Ibro yudo kondik kata moko gi Kiswahili ni TB inatiba. Tiende ni en gima nigi thieth ni, inyalo thiedhe morum kabisa. Mana diere. Yore mwanyalo geng'o tuo ni endi, poko maka inosemaki. Wanyalo geng'o tuo mar kahera ni yo machalo nade mondo mi komak ng'ama chielo. Nikech ing'eni kuonde mwadake, samoro wan gi familia. In gi familia ni an gi familia na samoro omaka. To kara ni mondo ami nyathina kata jaoda kata jogo mwadak godo e ot. Igeng'o nang'o? Erokamano kuom penjo. Koro tuo mar kahera, gima ne wiya owilo kawacho kanwachako en ni en tuo ma kudni ni nyalo bedo e kor yamo, e muya. En airborne gi dho ngere. Tiende ni en tuo ma nyalo gamore. Kute gi nyalo gamore ka ng'ato yweyo muya man kode. Koro ka ng'ato fuolo kata ojir to kudni ni wuok, bakteria ni wuok to bede e kor yamo kata ni nyalo game ka in kori iyweyo to ywagi. An nafuolo to gine e kor yamo. Koro en airborne, tiende ni yamo nyalo ting'e. Yes. To kor yamo koro bede kuom thuolo moro nade ka ng'adi? Thuolo to research ok onyisowa. Ena ni bora ni ng'ani pod ni e room makama kata en pod but ng'ama ne ni kode to fuolo ni pod onyalo yude. En tuo ma landore kabisa ma ka ng'ama ni kode ni buti to fuolo to room makanyo no te beda room makoro keto ng'ate beto mamalo mondo mar gamo tuo no. Yes. Awinjo ka chokani achiel kuom ranyisi manyiso ni ng'ato nigi TB en aonda. Sani endi bedangi pognwa nikech wang'e ni sani wantiere gi tuo mar corona. Ranyisi mage moko bende nyiso ni nyalo fuolo. En pogruok mane mantiere kind tuo ng'ama nigi tuo mar kahera
ng'ama nigi corona to ng'ama nigi aonda mana ma kawaida momako maka ng'ato. Erokamano. Koro tuo mar kahera kata TB, ranyisi achiel kuom ranyisi ne wawacho ni en ahonda. To kochakore to nyalo bedo ahonda kaka mamoko gi. Ok inyal poge sana ni ma to chalo mar TB. Luwore gi stage ma koro gike gi ng'ato, nikech gik stage ma koro kifuolo tifuolo remo. Remo bende koro wuok mokikore gi okego. Lakini mano ka koro ose dhi e kiwango moro ma koro osechamo go kabisa. Lakini ka koro kochakore to en ahonda ma kawaida ni ma onge pogruok moro ma dang' iwach ni ma to koro mar kahera to ma to koro, unless ni koro osedhi ma onyak. Mondo mi onyag e dend ng'ato ma koro ng'ato kata ka fuolo to golo remo. Yes. Ma dibed ni osekawo thuolo marom nade del. Kata wakawa in terms of dibed ni en 1 week koso en dwe achiel koso en kinde marom nade ma gik ma koro ng'ano mantiere koda tuo mar kahera nyalo fuolo ma koro remo mogolo. Erokamano. Koro mano ok anyal wacho ni nitie kinde moro ma oyiedhi kata moket ni kosekalo kinde ni to koro nyaka wane remo. Mae biro luwore gi gik mang'eny. Namba achiel, biro luwore ni kiwango maromo nade mar kudni ni mano odonjo kuom ng'ato. Mar ariyo, biro luwore ni to ng'ani roteke mag dende to chalo nade. Gimiluongo ni body immunity. Roteke mag dende mar gore gi tuoche to chalo nade. Ka en ng'ama roteke ne ni piny, kwa mfano ng'ama nigi kute mag ayaki, koro ka TB ni odonjo kuome to yot mondo ka ok othiedhe kata ka ok okawo okang' moro amora to yot mondo ahonda ni mane chakore matin ni odhi e kiwango ma golo remo ni mapiyo maloyo ng'ama ne roteke ne bera ka ne TB pok obiro. Kamiwacho no iparo na gimoro mana aseikora dwa penji. Gin tudruok mane mantiere kind tuo mar TB kaachiel koda ka ayaki matieka? Erokamano. Penjo no ber nikech mokwongo kapok aduoki en osebedo gima wachore to onge adieri. Kendo osemiyo ji mang'eny oluor biro e osiptal kata ni mondo opimgi. Kowinjo kata kofuolo ogolo kego. Koro kobiro osiptal to opime moyud ni en gi TB to oparo ni samoro en aena gi ayaki bende, nikech ji luongo gi ni sisters, gin nyimine, gin tuoche ariyo maluongo ni kaluwore gi kaka, lakini mano ok en adieri. In fact, research osenyiso ni joma onge gi TB, joma onge gi ayaki, TB noyud kuom ji mang'eny maonge gi ayaki kipimo gi joma nigi ayaki. Lakini mano ok onyiso ni tuoche gi ok nyal luongore. Nikech TB ne kata kahera waluonge ni en tuo makao ohero yudo rot moro modonjogo. Waluongo ni opportunistic infection. Tiende ni onyalo bedo kuomi to ka roteke ni bera, roteke mag dendi mar gore gi tuoche bera to boling' aling'a kanyo ok onyal affecti, ok onyal hinyi. To ka koro oyudo ka roteke ka odok piny to koro chako. Koro nikech ng'ama nigi ayaki en ng'ama roteke mag dende ni piny. Sana ka ok omuony yath maber. Iwacho ni en gi poor adherence. Koro ma miyo kiwango mar kute mag ayaki ka dhi malo e dende. To mano miyo askeche mag dende miluongo ni CD4 ka koro dok piny. Koro dende bedo mang'aw. Koro yot mondo TB ni odonj kuome. Yes, koro mano e tudruok. Gite giduoko roteke mag del piny. Yes. Wang'e ni iselero kanyo maber ni tuo mar TB en tuo no minyalo thiedhi malal. Correct. Penjo na machaka luwi godo en ni to kolal be chieng' moro nyalo chako duogo. Erokamano. Inyalo duogo okenge mage ma koro nyalo miyo tuo manoselal chak duogi. Yes, tuo ni nyalo duogo. Onyalo duogo ni number 1, iyudo kute manyien. Nosethiedha morumo tichak idhi ibedo but ng'ama ni kode ochako fuolo kata ojir buti migame manyien.
Mana kaka malaria inyalo thiedhi kawuono to chieng' machielo suna chako kai tiyude kendo. Kata onyalo duogo e gimiluongo ni relapse, tiende ni ne ok clear off, ne ok orumo te e dendi. Koro gimoro dhi otimore to chier. Mana kute manyocha nitie e dendi mane ok orumo ka emochier koro duogo kendo okelo tuo kendo. Koro mage okenge ariyo ma onyalo maki kendo kata kanise thiedhe. Kanyo no janeno Malude TV pura dhi mbele gi twak kaendi kendo ka dipo ni ok yawo TV mari mar Lolwe anyisi ni wasegomba ka kaendi kotenore kod ranyisi go eko mag tuo ni endi mar TB kata kahera. Kineno ka in gi liet mang'eny, mano nyalo nyiso ni en ranyisi. Ka in jalno machwero luya sama nindo gotieno, ma in kichiew gokinyi to kama in ndeno mana pi lilo, kik ikaw gino gima en gima normal kata en gima kawaida. Mano en ranyisi mar tuo mar kahera. Gima nyaka ichak ing'e kendo ma laktar oseleronwa kaendi ni ka in gi dhok marach to in ga onda ma isiki fola gima ber monego bed ni timo, kawri kachiel wuoth mondo mi idhi kar thieth mondo mi noni kendo timni nonro mondo ing'e tang'o manyalo timi. Wakaw yweyo ka waduogo kaendi, laktar dhi leronwa ni to bende jalno man gi TB, mama man gi TB mayach nyalo kawo yedhe mag TB. Kete mana kanyo kik idhi mabor. Pura dhi mbele kaendi gi twak modo chieng' ma kawuono, ma en chenro mar ngima mwandu, wago mbaka kotenore koda tuo ni endi mar kahera kata ma dho ombogo dendo ni tuberculosis. E studio ka wantiere gi laktar Dr. Michael Odondo maleronwa weche gi endi kachiel. Daktari, mana kuma ne waweye godo. Ne wacho ni koduogo kama endi to ang' ni ler ne janeno Malude TV ni to miyo mayach, wang'e ni mama komako ich ni bedo kuom dweche ka itinyuole. Yedhe mag TB bende nitiere duration memuonye godo. Donge en dweche 6? Kamano. Koso tindo dhi mbele. Pod en dweche 6. Gintie mopogore. Yes. Koro watigi mar dweche 6 ni. Nyathi bede ich kuom thuolo maromo dweche 9. Mama nigi tuo mar TB. Bende en gima kare miyo mayach kawo yedhe go eko kata muonyo yedhe go eko kata tiyo gi yedhe go eko mag TB. Erokamano. Onge rach mora kata midhiero mora ma yedhe mag TB nyalo kelo ne miyo mayach. Miyo mayach koyud gi TB timiye yedhe mag TB mana kaka miyo ma ok yach. Koro onge rach mora. Manyiso ni kituo sani endi tiwinjo to ineno ka in gi ranyisi go eko manyiso ni nyalo bedo gi TB, beda chir, chok jachir, dhi osiptal, idhi pimi. Koyudi gi tuo mar TB, kaw yedhe go eko kendo muonygi mondo mi ngimani obed makare, nikech ing'e ni TB en tuo no endo moselalo ngimawa kata ngima ogandawa mathoth. Kapod wadhi mbele kanyo gi gombaka mar tuo mar TB. Tuo ni endi nyithindo bende omako koso mana joma dongo kende? Tuo mar kahera mako nyithindo to mako joma dongo bende. Kendo nyithindo mane buo higa 5 to gi joma koro hikgi oniang'. Kaluwore gi roteke mag dendgi. Kapod nyathi ni e buo higni 5 to gi ng'ama ng'ongo ka koro oti koro en gi higa ma oniang'. To roteke mag dendgi mar gore gi tuoche dok piny. To mana kaka nwawacho chien kacha ni tuo mar kahera en tuo mamanyo rot moro to donjogo, kama oneno ka nyap moro nitie to donjogo. Koro nyalo mako nyithindo nyaka joma dongo. Kamano. Sama ng'ato nitiere koda TB, wang'e ni mi yath, daktari biro prescribe ni yath ni ma onego bed ni muonyo kuom thuolo marom kama. Kata kamano, muonyo yath tek. Timo kinda mar muonyo yath odiochieng' mokilewo tek. Gin rach mage kata midhiero mage ma samoro jalno mokalo kata odiochieng' achiel kata ndalo 2 kapok okawo yedhe mag TB nyalo kelo kata nyalo bedo godo? Gin pek mage, gin rach mage ma lewo mokikawo yedhe mag TB nyalo medi kaka jalno matuo? Erokamano. Mana kaka wawacho ni tuo mar kahera en tuo ma omiyo
roteke mag dend ng'ato dok piny, tiende ni koro ibedo manyap, tuoche koro kodonjo kata tuoche mane dendi nyalo kedo ga keda ma samoro be ok imuonyo ne kata yath, koro kodonjo kuomi to dwa mano ter mapiyo. Koro mokwongo koso ma ok imuonyo yath kata muonye to kichomori kode tir, tiende ni muonye tigo okang', imuonye tilewo, mano nyalo miyo iyawo dhot maduong' ne tuoche mamoko bende mondo donji. To kahera owuon ma bende osemaki no, koro imiyo okelo ni midhiero mamoko, waluongo ni complications, okelo ni midhiero mamoko nikech en TB ni kodonjo obwongo ni to nyalo kelo gima waluongo ni TB meningitis, tiende ni ma koro TB mar obwongo, koro ohinyo obwongo mari, koro were go boi, nikech gin tieng' diriyo. Aparo ni mano kamoro ne ok wamulo chien kacha. Tuo mar kahera opog diriyo kaluwore gi kama omako. Momako bo waluongo ni pulmonary TB, to ma omako kowuok e obo koro mako kuonde moko mag dendi, koro waluongo ni extra pulmonary TB. To oseyud ni onyalo mako kamoro amora e dendi, mak mana yie wiyi to gi kokeni kende ema ok onyal mako. Koro onyalo mako kata mana lumbruni, luongo ni TB of the spine, onyalo mako obwongo kaka nasewacho mokel ni shida mar meningitis, onyalo mako iyi kata abdomen mari ma okel, seneno jomoko kata ka nie ward tiyudo ka ng'ato iyo kuot kama igolo ne pi, iyo ber, iywayo ne pi. Achiel kuom tuoche makelo mago kopogore tuo mag adundo kata mag nyarogno en TB ma koro ne ok othiedhi to koro wuok e obodhi e kuonde mamoko mag del. Kamano. Onyo kiwuoye wach mar kogno gi yier, kanyo kende ma TB ok nyalo maki dendi. Lero ne wachni. Nikech kanyo kuonde go iwacho ni koro remo ok ringe. Ok ine ka yie wiyi e dendi inyalo ng'ado to onge remo moro machwer, iwacho ni gin dead cells. Ing'iyo ni gin dead cells. Koro TB embo survive mana ei cells matiyo kuonde mangima nitiere. Koro mano e gimomiyo kokeni kata yie wiyi to ok onyal affect, ok onyal mako. Kane pod wuoyo na kar default kata koso kata goyo kang' sama ji muonyo yath ka chande, ni wacho maber ni nitiere tuoche moko ma inyalo yudo mana kotenore gi kalo mar muonyo yath niendi. Bidange ikwanwa gi moko ming'eyo. Koro kahera owuon nowacho ni omako bo. Sama koro ok imuony yath, nyiso ni koro onyak, kudni makele cha, bakteria makele cha koro nyak. Nyiso ni sama omedo ketho bo koro kelo bende pneumonia, tuoche moko ma koro chalo kaka pneumonia. Okelo tuoche moko mag adundo. Nikech king'iyo dend dhano, adundo ni mane kind obo, gi makore machiegni, gin jirani. Koro mano nyiso ni gima hinyo obo ka ok ogeng' kata ka ok othiedhi to nyalo chwe momak nyaka adundo mokel gimiluongo ni heart failure. Koro mano midhiero mamoko monyalo kelo. Machielo gin kaka nasewacho tuo mar meningitis. Yes, onyalo kelo. To bende kopo ni ng'ato ne nigi kudni mag ayaki, kute mag ayaki, to en gi kahera bende, nyiso ni magi tuoche ariyo maduoko roteke mag del piny, koro ginywako ka. Nyiso ni ng'ani koro roteke ne koro ni piny saidi, koro dende ng'aw saidi. Koro ka ok omuonyo to mano dhi miyo kudni mar ayaki ma be otemo nothiedh cha bende koro hewe. Koro magi medo mana kelo midhiero mamoko mane onge, madino geng' kado muonyo yath TB maber. Koro emomiyo wasiko wajiwo ni
jotuo ma muonyo yedhe mag TB gin yedhe madongo kendo ng'enygi oseweyo ka onge kony maber ma jomodak go e ot kata nyuolane oningo bed ni miye, oningo bed ni ijiwe ni mondo dhi adhiya mbele otieki, nikech en mana kuom dweche 6 kata kuom higa achiel kaluwore ni othiedho kahera bila mani. Ka en kahera ma osewuok e obo ma koro dhi kuonde mamoko mag del kaka nawacho cha, to koro ithiedhe kuom dweche 12. To bende yath mithiedhego bende biro pogore ni nitie moro ma koro osetamore yedhe moko iluongo ni drug resistance, multi drug resistant TB. Kata koro item. Koro yedhe moko gi oseng'iyo go. Koro en idhi e class machielo mar yedhe mag TB. Koro mago to gin details ma samoro ok wanyal lero ka. Mago to koro inyalo ler ne jatuo ka koro biro gin gi daktari achiel kachiel. Daktari, ing'eni ka wadok chien ka chande, anyalo paro maber 2012 higa 2012 an mabedo kani anyalo chini I'm a living testimony. Ne ayudo tuo mar TB kendo namuonyo yath kuom dweche 6. Koro gila seche gendi kane mondo mi akon janeno malolo TV ni tuo mar TB ithiedho. An mabedo kani dinawe kao yath, dinawe muonyo yath kaka laktar nowacho, to samoro ok dinabedo ka odiochieng' ma kawuono. Donge kaka laktar mang'iyo gigo magore koda ngimawa, tuoche magore koda ngimawa, jiwna janeno malolo TV sani. Erokamano. Koro janeno mar Lolwe TV maneno wa sani, mana kaka uwinjo neno mar jalendo owacho maler ni en ranyisi mangima ni TB inyalo thiedhi marum. To ang'eyo ni ok en gima yot mondo ng'ato muony yath, nikech yath bende nigi side effects ne kata midhiero moko mokelo samo thiedhi ni. Onyalo keto dhogi bedo marach, nyalo winjo wich bar moko, to mago gin mana kako olose. Jal molose ondiko ni ng'ama tiyo gi yien gi nyalo winjo tabu makama gi makama. Koro mano kik mi chunyi ol, nikech midhiero midhi yude kopo ni weyo ma ok imuonyo itimo kinda gi yath ng'enyie moloyo midhi yudo kichunori mitieko. Koro medo jiwi ni mondo imuonya yath mondo kik odhi olokre ma koro ithiedho kuom dweche 12 cha, nikech mithiedho kuom dweche 12 en obiro kama ni ithiedho dweche 16 cha, ng'ato dweche 6 cha ng'ato ne ok otimo go kinda modhi olokore multi drug resistant. Koro chuno ni emang koro sindan donje, iwinjo ni ochuo ng'ato sindene mang'eny mag dweche mang'eny. Koro owuok e yien madi muonya dweche 6 mitieko, koro donje thieth makendo mamoko. Koro ningo dhano jiwre ajiwa ka un e ot, nyithindo mapod nie bwo higni 5 oningo ter mondo ng'i ka gin gi ranyisi, ka gionge go timiyo gi yath mageng'o gi mondo kik giyudi. Kech samoro udak e ot to odni en room achiel to tin, to un gi nyithindo matindo mabeni e bwo higni 5, to samoro mama eman kode kata wuon nyithindo gi eman kode. Koro ng'iyo kaka ubedo odni ma yamo donjo maber, dirisni yawo, kata ka ot tin lakini ok obed mofundre no lor dirisni. Ubedo kama to kidwa fuolo to nyaki geng' dhogi kata umi, geng' go tamba. Waluongo ni cough etiquette. Ipuonji kako ningi fuol kata ka in kama ji ochokore mang'eny. Samoro in e mtoka, nyamburko ma ji idho gi, to koro iwinjo kidwa ni fuol. Koro mondo mi geng' jomoko nyaki ium dhogi maber. To ji oningo jiw mondo muonya yath matieki, nikech TB en gima ithiedho marum chuth. Erokamano. Wach mogik kapok watieko, nikech aneno ka sa bende koro nengono wang'i. Wach ma koro itieko godo twak mondo chieng' ma kawuono kotenore koda tuoni endi mar kahera. Erokamano. Wach ma ote manyalo we godo janeno mar Lolwe TV en ni
tuo mar kahera en tuo minyalo thiedhi marum. To okoningo ng'ato luor ni kaka winjo ranyisi mango mane daktari otajo kaegi, samoro koro gini osemaka. To ka ng'adhi osiptal, to nyaka pim tuo machielo chabe. Giluongo ga ni tuo maduong'. Nyaka pim HIV bende. Mano okoningo mii kibaji ni koro kidwa biro osiptal. To bende mano okonyiso ni koro in gi corona, nikech sama koro wach corona ni malo kama, ji luor ga ni kofuolo to ng'eni dhi pime corona. Inyalo bedo ni aonda mineno mochakore matin tin no inyalo chaye, to koro in kanyo gi nyithindo, to kare nyithindo gi begamo tuo mar kahera ka. To koro ang' ning'e nade to in iwuon mifuolo ni pok ibiro ma opimi moyud ni ok en kahera kata en kahera. Koro mane ote manyalo igo ni waritre uru, tuo ni en tuo mantie kendo nego ji. Sani pach ji mang'eny odhi e corona, to samoro koro ji oweyo tuoche machalo mag TB gi. Koro mane ote manyalo wego do janeno mar Lolwe TV. Erokamano iluongo kae ni Laktar Michael Odondo, mewago go mbaka e studio kaendi. Janeno mar Lolwe TV kapok aweyi, yaneno mondo mi apar ni joluo nogo ngero kowacho ni geng'o ber maloyo thiedho. Gigo monyalo geng'o machalo ka tuoche mag kahera gendi. Watem kaka oganda mondo mi wageng'gi. Gima duong' moloyo maweyi godo kaendi ni watem uru kata tek machal nade, wadhiure check up mondo mi wang'e ni to ngimawa chalo nade. Gin tuoche mage ma samoro nyalo gore kodwa mok wang'eyo. Luonga ni Ruth Ochungo, ane makero ni cheno niendi mar ngima mwandu, cheno mabiro ni ngeso ka ngeso sa 10 mamidhiambo. Uriti masane ka Jehova Nyasaye oloso kinde watudre kendo ngeso manyien. Amen.